Nyakorom gajon dakika napaga boro tok sachiel maro kinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en twak e chenro maru piny mataye chenro ni nyinga Sharon Ongao kiny makawuono chin tarik 13 dwe mar 2 nyakorom gajuang odiochieng mabende piny ngima hingo odiochieng Raboo Yunga kiero World Condom Day aneno kamoko kuomu penjo ni Raboo Yunga nango kalure kod posta mabende nwaseke mbui magwa Raboo Yunga en kondom omiyo kiny makawuono piny ngima hingo odiochieng Raboo Yunga kaka TV mar Ramogi bende ber kopuonjore kinde ka kinde kaka nig beni watiyo gi Raboo Yunga mano mar gengo tuoche mopogore opogore okiny makawuono wapenjore na kaka rowere ahinya rowere mabende neno chenro makama dibeni rowere panjo ne Raboo Yunga mane penjo maduong nyakorom gajuang kintere gi ote moro amora kalure kod odiochieng maket kod ma yorono alai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui magwa mano moriwo Facebook X gi YouTube bidane no ka wantiere achiel kachiel parno odiochieng makama bende biro motelo ne odiochieng johera kata na World Valentine's Day mabende idhi bagi odiochieng makinyo kiny makawuono dhi bedo gi welo ariyo nyakorom gajuang mokwongo chopo antiere ka gi Joyce Adhiambo man jalup jakom mano mar duol mongere kaka Community Advocacy Club. Joyce arokini misa arokini machiegni nyalo mana muso ogando kiny makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Nyinga Joyce Adhiambo kaka wachnuno amoso nyikwa Ramogi Ajuang duto no yaore uru Nyasaye ber seche te. Erokamano. Iwacho ga ni seche te Nyasaye ber kendo mane kite. To Joyce kara mana kachako kara mana kudi paka pok odonjo kata mana thoro wachwa mar okiny makawuono. In jalup jakom mano mar Community Advocacy Club. Samoro nyalo mana nyiso matut kotenre kod duola mongere kaka Community Advocacy Club. Community Advocacy Club ni en riwruok mane wachako kaka jok modak e kidieny mongohore mag slums kaka Madhare gi Dandora to kod Majengo. Ne wayudo ni jok modak kuondego nitiere gi gik mang'eny magikale yor chandruok to waneno ni mondo wabi kanyakla achiel kaka grube mopogore opogore koa e communities gi mondo mi wabed gi par achiel mar konyo ogandawa mondo kik yud chandruok kaka tuoche kata masira moro amora madiyudgi kama gidakie. Erokamano ahinya to kiny makawuono nikech piny ngima hingo odiochieng Raboo Yunga samoro nyalo penjo ni kaka TV mar Ramogi nang' mene obedo gi thor wach makama nang' mene twak makama en twak moton wach ni ochuna hinya okiny makawuono ne oganda mabende nenowa. Odiochieng makawuono en odiochieng ma piny te ng'iyo nikech en odiochieng monego beni kila ng'ato bedo kong'eyo ni Raboo Yunga en gima geng'o tuoche kaka ayaki, kaka tuoche mag nyaye kata ich ma ng'ato noko pango. Kendo Raboo Yunga nyalo mi geng'ruok maduong' ahinya kitiyo kode maber kendo kitiyo kode seche te. Iyudo ni jok mantiere kod tuo mar ayaki kotiyo gi Raboo Yunga to gigeng'o jok ma gihero mondo kik gimigi tuo mar ayaki no. Koro Raboo Yunga en gima onego beni wakete mesa wawuoye kendo wawache nikech en rageng' maduong' mabe osekonyo oganda mang'eny e geng'o tuoche masewacho kaka ayaki to kod tuoche mag nyaye kata ich mano ng'ato ok opango. To kendo Raboo Yunga ni en gima inyalo tigo kaka family planning, yo mar geng'o nyuol kata komo nyuol. Ka ji owinjore e ot nikech kutiyo gi Raboo Yunga ni nyaka ubed gi gimoro kaka winjruok makare nikech kikelo Raboo Yunga be thoth ji kawo gin Raboo Yunga ni en gimar jochode to Raboo Yunga ni en gima onego bed ni ji winjore kendo tiyo kode e samo winjore kaka jok modak e keny. Mana kamano kendo bende wache yo makare en rageng' to bende en ginero mabende itiyo godo kaka komo nyuol nikech ang'ino oganda mathoth nyalo ga paro ni yedhe komo nyuol opogore to gi kanisa moro Raboo Yunga en achiel kuom family planning options mabende nitiere. Okiny makawuono nikech thor wach marwa en rawere panjo ne Raboo Yunga. Ang'ini kaka Joyce Adhiambo osebedo kutiyo machiegni gi rawere mopogore opogore pachoka. Korka kori bende paro ni rawere panjo ne Raboo Yunga? Rawere osebedo ka panjo ne Raboo Yunga nikech ing'eni gin jok ma pod tindo to gidwa ni mondo gimbe gi experience ngima kaka chalo ka ok ging'eyo ni giketo ngimagi e okang' mabiro ketogi kama rach. Koro onego beni Raboo Yunga ni en gima gichako wuoye kaka jok ma osebedo ka gin wawacho gi dho diero ni sexually active. Ka in gi ng'at moro ma igeno ma onego beni ubedo go e achiel to onego beni uwinjoru kode e yo mar tiyo gi Raboo Yunga ni nikech en yo achiel mar geng'o tuo to en yo achiel mar geng'o ich to en yo achiel mar geng'o
weche kaka tuoche maluwore gi weche hera. Koro rawere osebedo ka panjo ne Raboo Yunga ni nikech iyudo ni rawere ok oluoro tuo mar ayaki to giluoro mako ich. To iyudo ka ijni be nyaka ang' make to ayaki be nyaka ang' ni yudi. Koro Raboo Yunga ni otiyo kaka yo ariyo mar geng'o tuo mar ayaki kata nyaye kendo geng'o ich. Koro iyudo ka rawere bende ok bed ga piny mondo migi wach mar Raboo Yunga ni nikech nitie gimiluongo ni peer pressure cha. Samoro bende oonge gi gimiluongo ni okonyal kedo en owuon, okonyal wuoyo mondo mi okwer kata ng'ato ni an ok anyal timo hera kodi ka onge gi Raboo Yunga. Iyudo ka teko no gionge go, self esteem margi pod ni piny. To kata kamano samoro bende iyudo ka Raboo Yunga ni tiyo go tek nikech iyudo ka moko be koro dhi odonje weche mag aole kata kaka madho kong'o ka ng'ato osemer to konyal paro yo mar tiyo gi Raboo Yunga ni. Koro kiny ne be ka ang' piny oru ko bing'eyo ni notiyo go kata ok otiyo go nikech ne entiere e okang' moro mar kong'o kata aole magineno ka jowetegi bende nitiere. Alafu kendo ichaki yudo ni rowere maisha masani, ngima masani osebedo matek ahinya. Samoro nyathi nyalo neno ni an kuma ae kata nyuolana wan joma chandore kabisa. To nitie ng'ato monyalo miya pesa moro mang'eny to ok odwa tiyo gi Raboo Yunga. Iyudo kodonje obadho machalo kamano nikech chandruok kata mantie e anyuola kata e familia gi. Koro iyudo ka rowere mathoth yudo tuoche kaka mag ayaki gi kata nyaye kata ng'ato nigi nyithindo to pod en be nyathi bedo gi nyathi mane ok opango bedo go. To kendo ichako yudo ni rowere gi tuo mar ayaki nobiro higni mag 80 kucha. Tiyudo ka thoth nyithindo manonyuol gi tuoche mag ayaki gi ok ong'eyo ni onego bed ni gitiyo gi Raboo Yunga mondo gigeng' jok ma gihero. Nikech okang' mar muonyo yath bedo negi matek kuom nyithindo mantiere gi tuo mar ayaki ni. Koro ka muonyo yath osebedo negi matek, tiyudo ka kute mag ayaki no ng'eny e dende to koro omedo pogo ne rowere mane onge gi kute mar ayaki ni. Nikech en bende samoro muonyo yath no be otame, tiyo gi Raboo Yunga be otame. Koro iyudo ka rowere gi be thoth gi koro yudo tuoche magalagala ma ok ong'e kargi. Kendo ichak yudo ni Raboo Yunga ni en gima onego bed ni rawere tiyo go nikech ka wang'iyo sani mon tho kabisa. Mon 8 e wi 10 tho odiochieng' kodiochieng' kaluwore gi tuo miluongo ni cervical cancer. Kute mag HPV mamako dag nyuol mar ng'ama dhako cha. Nikech iyudo ni ka ng'ato nigi kute mag HPV no, human papilloma virus, nenre ni nochako timo timbe mag hera kapod otin to noyudo HPV ni chon. Koro iyudo ka cervical cancer ni obedo bende obadho maduong' kuom nyithindo manyiri mosebedo sexually active kata mochopo higni ma koro wachope sani ni. Iyudo ka mon thone. Dine be ni gitiyo gi Raboo Yunga ma gigeng'o kute mag HPV no, dine ok giyudo cancer no. Kamano. Nikech ang'eni kaluwore kod HPV mana kaka iwacho bende jolony mago mag weche mag thieth bende dwaro mar mondo mi rowere okaw vaccines makamagi mado ka gintiere buo higa 12 mar mondo mi gigeng' mago kute mago mag cancer. Joyce ero point kata mana twak ma bende kelo kaluwore kod rowere nikech ing'eni rowere kwan atamalo maduong' e pacho ka kata mana king'iyo population e pacho kae. Rowere iwacho ni giluoro ich to giluoro tuoche mopogore opogore. Emomiyo ni rawere okiny makawuono samoro ginyalo wacho ni an tek na ayud tuo to kik ayud ich. Akene ng'wen ni paro makamano nitiere kind rowere ahinya nikech wang'eni nitiere rowere kidienje mopogore opogore. Ineno sani piny masani yudo ka nyithindo manyiri thoth gi nigi nyithindo. Nyathi onyuolo nyathine. Koro tami ni nyathini odwa rito nyathi nade to odwa dhi skul nade. Koro puonj mar dak kata keny onego bed ni chako puonj nyithindo kapod tindo mondo ging'e ni kitimo hera maonge Raboo Yunga kata kichako timo hera kapod itin, keti obadho mar yudo tuo mar ayaki kata yudo ich manok ipango. Koro wach mar sexual and reproductive health ni onego bed ni wachako wuoye gi nyithindwa kata mneudi kaka jonyuol mondo nyithindo bed ka ng'eyo ni gima kama timore. Kech yudo ka wan bende nitiere kitwa gi timbewa
ma pod wan go manyachon cha ma ok wanyal wuoyo go gi nyithindo kata e wach hera. Ok inyal nyiso nyathini ni ng'eni kiyudo wuoyi machalo kama to onego bed ni timo kode hera. Yani aneno wich kuot e loso gi nyathina e wacho ni adiera e gima timore. Ka ok ang'eyo ni nyathini obro yudo ng'ama chielo oko kucha cha to bro puonje gigi ka an ok ang'eyo. Chieng' moro abiro apo mana ni nyathina cha ne nigi ich. Nyathi yach takia ni ijni omodhe pi koso idni no yude yo machalo nade. Koro nego beni watwak gi nyithindwa gi mondo wang'e niya nyathina ni owuotho nade to en gi ng'a to chopo kama chalo nade. Kaka jonyuol onego beni wakawo atua wakawo kaka nyithindwa wapuonjgi e wach mar sexual and reproductive health rights ni mondo ging'e ni tuoche nitie, ayaki nitie. To iyudo ni piny masani ni ayaki kano biro higni mokalo ka dhano pod oluore nyaka chika uono. Ananyisi ni an adak gi kute mag ayaki. Asedak gi kute gi mokalo higni 22. To an bende naseyudo gimiluongo ni cervical cancer no viably positive nodho tim na thieth miluongo ni cryotherapy. Koro an achung' e oganda wa manyisgi ni dak gi kute mayaki ok yot. Yudo cervical cancer no be ok en tich mayot nekech chiedhe no ben okawo okang' mathoth. Koro onego benu geng'oru kik uyudre gi gik machalo kamaendi nekech lived experience ngima ma ng'ato dake kochako pimo ni gik mosekale to bedo matek ahinya nikech koro bende ikale gik miluongo ni stigma e community kucha nikech kwacho niya macha donge mama moro ma jayaki cha macha dong mama moro mane tuo mar nyach moro mar cervical cancer cha nomako. Koro ibedo kaka yani ji okwedi anyuola be koro ok dwa neni osiepeni be oringi. Koro kata mna your regular partners jok mibedo gago kaka osiepeni bende thoth gi ringo weyi nikech koro gineno ka ina ng'ama tuo ng'ama ji ok ogen. To adwoko erokamano ne programs mosebiro kae makonyo oganda wa e yore mag thieth. Kaka koro wan community advocacy board community advocacy club ni wakelo kata mna nyithindo manyirigo kata gi machuo wantie gi club matindo tindo e okenge kokenge to okang' kokang' bende nitiere mna gi ng'ama ikerom gi jo mantie grubno ma dhok magiwacho no owacho kodgi to giwinjre. An bende nitie mna jok ma hikgi okalo kaka koro mara okalo ni 50 gi wiye kaketo gi karachiel tabro nyiso gi ni kama onego beni wageng'ore nikech iyudo kata ka ng'ato osechopo higni mag 50 gi pod en gi dwaro mag del cha. To koro ka in gi dwaro mag del koro kaka an ni tang'e maber nadak gi kute mag ayaki. Onego be nageng'o ng'ama hero mondo kik yud kute mag ayaki gi nikech ok ing'eyo ni amuonyo yath maber kata ok amuonyo yath maber. To gimachielo machaka nyiso oganda niya kimuonyo yath maber ibro yudo gimiluongo ni undetectable viral load. To an kaka an gi undetectable viral load ni nyiso ni ok anyal miyo ng'ato kute mag ayaki gi. To ok adwar ni ng'ato chako meda kute moko mawelo nyaka ritra. Koro ema miyo wacho ni nyaka ket Raboo Yunga e gimoro amora matimo kaluwore gi yo mag hera kata mag keny nikech ok adwa ni an bende achaka yudo tuoche moko matindo tindo mabro keta e obadho. To kidak gi kute mag ayaki ng'eni thoth ji matho e piny masani gi kute mag ayaki gi gima nego gi ahinya en tuo moro miluongo ni tuberculosis. Nekech tuberculosis ni en tuo mawuok e kor yamo to kidak gi kute mag ayaki timedi kute moko mawelo ka ok itiyo gi Raboo Yunga iketo ngimani obadho mar yudo tuberculosis ni. To tuberculosis ni ema nego ji mathoth ahinya jok modak gi tuo mar ayaki. Emomiyo wacho ni kwachopo e community advocacy club no nyaka wapuonj ji yore mag geng'ruok kata mag geng'o tuberculosis e kor yamo kata e kor oganda kata kuonde ma wadakie nikech kiparo ni sama achako tanyisi ni wan wadake kuonde mongohore kuonde mongohore go iyudo ka oganda ng'eny kabisa population mar ji duong' kabisa kanyo. Koro iketo ngimani obadho mar yudo kata mna tuberculosis no kaluwore bende gi kit ngima ma wadakie. Wan wadake kit ngima mapiny. Koro ing'eni kata chiemo no be samoro bedo matek mar ng'ato yudo mondo mi ogeng're gi tuo mar tuberculosis ni. Koro ema mi anyiso ga ji sache te ni king'eyo kata ni ok ionge gi kute mag ayaki go nikech dak kode be tek igeng'ri kik yud kute mag ayaki gi kitiyo gi Raboo Yunga. To Raboo Yunga ni ok itigo sama iparo itiyo go seche te e samoro amora mitimo
kido mar hera. Kamano. Aparo ni mano ni kare kendo ahero koro mana kaka ikele nikech ji mathoth nyalo ga paro ni Raboo Yunga en mana achiel kuom okenge mitiyo godo kaka komo nyuol, to Raboo Yunga bende en achiel kuom rageng' ahinya ne jogo eko ma bende odak kod kute mag ayaki kata mana tuoche mopogore opogore mar mondo mi ogeng' mar mondo mi kik land tuoche maket kod mag ne jomoko. Ahinya okiny ma kawuono nikech kinde ka kinde wacho ga ni TV mar Ramogi chenro ma bende wantiere godo en mar puonjo onagi. Omiyo okiny ma kawuono kapo ni ni janyuol ma bende no chenro ma kama, aparo ni jonyuol bende bende winjo twak ma kama yo makende. Kintiere gi nyithindo samoro kata mana nyithi wayu obeda nyithi kata mno weteni nyimine ni, aparo ni meno kang' mane bende wanyalo somo godo paro. Bende paro no gik seche nikech sani piny ringo speed. Ochopo kinde ma bende jonyuol nek bende bedo gi nyithinde kata bende gi nyithindo matindo marom nade nikech nyithindo tinde kata mana sikunde osechak puonj gi reproduction health ging'e gik matimore, gineno kata mana gigi e wang' jowi obed mbui mopogore opogore. Jonyuol nek bende bedo gi nyithindegi to nyisogi ni kama. Aseneno kata mana moko kuom jonyuol ma bende tero kata mana nyithindegi e yedhe mag komo nyuol. Seyo bende aneno kosebedo ka wuok mopogore opogore. Akende wach nango kaka community kaka jakanyo mar community advocacy club. An gima anyalo wacho ne anyuola kata onagiwa gi piny mangima. Raboo Yunga en koti kode waluongo ni 100% correctly and consistently. Mano nyiso ni itiyo kode seche te e saa asaya mi idwa timo kido mar hera. Jonyuol onego beni kata iyudo ni samoro janyuol no odhi kata mana kama nyathine nindo to yudo Raboo Yunga ni. Tudo ka janyuol ogo nyathi ka gimonego. Koko ng'eyo ni nyathini gigi ne en godo no geng're go mondo kik oyud tuo. Nikech iyudo ka nyathi samoro osebedo gi higa ma bende en bo winjo ka dende chwakre, to okwa nyis nyithindo ni mondo dhi otim hera kapod gitindo. Wanyisogi ni irit nyaka ndalo ni mag chako timo hera ochopi, ikuong isom mondo ibed ng'at moro ma bende anyuola kata oganda bro neno ni ng'at ma nyalo konyore e ngima mabiro. To ka janyuol oyudo nyathine kata kantie gi Raboo Yunga ni, ok onego beni igoye, onego beni ipuonje e yo monego beni otimo otiyo kode nikech already osebedo kode. Nyiso niya maybe gini nochako timo chon kata gini en go ka odwa no puonjre tiyogo, koro onego beni approach e yo moro makare. Dongi yudo ni sani nyithindo kata nyithindo yudo ka nitiere gi tuoche mag paro. Nyithindo nigi tuoche mag paro kaluwore gi ngima magidake. Koro kichako dhawo gi nyathi to kendo ibro kelo ne tabu mopogore opogore. Koro onego beni bedo piny gi nyathini iwuoyo kode. To wuoyo gi nyathi be samoro bedo matek nikech wan kaka joluo. To koro nyal wuoyo gi nyathini, luong kata waygi moro wuo kode mong'eyo weche mag ngima mag sexual and reproductive health gi. Wuo kata gi psychosocial counselor kata daktari moro mong'eyo ni Raboo Yunga ni onego beni tiyo kode nade. Mondo ing'e ni nyathini ni osechako bedo sexually active, kose en gima odwa chako, kose en gima osebedo ga kotimo. Koro onego beni wawuoyo gi nyathi to iwuoyo kode mos. Iwuoyo kode mos kaka ng'ama go gari start, ok iwuoyo kode ka ng'ama ne ringo gi ndege. Bende kata mana kiloso kodgi bende ng'iyo kata mana hike nyathini. Kitiere bende nyithindo moko moko nyal mana chako nyiso wach komo nyuol, wach Raboo Yunga to nyathi pod tin. Kamano. Nek bende loso kodgi kinde higni maromo nade? Nikech nyathi onego beni chako loso kode kiseneno ka ochako bedo kata gi thuno kama thundo osechako biro. Adolescent age. Nikech nyathi moro be nyalo biro kata mang'isi ni mama aneno gimoro makwar e law. Koro mano nyiso ni osechako bedo ng'ama dhako, ng'ama dhi e dwe, en nyathi mosebedo ng'ama koro odongo mos. Koro kanye minyalo chako wuoyo kod nyathi ng'ise ni ing'e ni ngima sani tek, onego beni iritori nikech sani koro inyalo mako ich sa asaya. Kopo ni itimo hera gi ng'ato, inyiso nyathi wach yani iwacho ne gima adieri makata en kowinjo to obro wacho ni mama wani kare no wacho na adieri. Kata koro ang'o dhi ni mama wani wacho na wach mok ber to obro dok piny mopar ni mama wani wacho na gima nyalo konya e ngima mabiro. Kamano. Nikech ang'ni penjo nyalo bedo ni jonyuol adi ma bende timo nikech ing'eni weche makamago bende samoro wacho ni kaka kitwa gi timbewa samoro nyalo ga bedo matek. But ogo erokamano bedo ni skunde mopogore opogore nikech aneno ka twak makamagi bende tinde ikelo nyaka e sikunde. Aneno ka kramna un bende uwuotho e sikunde ka bende upuonjo nyithindo. Aseneno ge skunde mag primary, skunde mag secondary kanyakla kod mago mag mbalariany. Koro mga jwang amedo mana paro ni mar mondo mi bed kod twak makama yoronwa ote lai mago te machok yawa redek auchiela nono mbui mago bendo biro ni achiel kachiela mano moriwo X,
Facebook kanyakla kod YouTube. Ornwa ote mora mora mintiere godo ne Joyce Adhiambo. Abro bedo kasomo gi kinde mabende piny ngima hingo odiochieng' Raboo Yunga odiochieng' makawuono. Wapuonjre wabed thuolo. Wamende kana mna twak makama wabedo godo nikech piny rengo matek, nyithindo bende nyaka wapuonji. Joyce ngato penjo ni nang'o miyo ni odiochieng' makawuono menchien tarik 13. Ang'e ni piny ngima higa ka higa ojayango odiochieng' World Condom Day kata mno odiochieng' Raboo Yunga. Ting'eni bende wachoga ni nyalo bedo irony ni odiochieng' ni bende biro mana motelo ne odiochieng' Valentine. Mano Valentine Day. Akani ndeso mparo mane kotenre gi mano. Dongi neno kata ambe kawuono arwako mana law Valentine. Nyiso ni odiochieng' makiny en odiochieng' mabe onego beni dhano bedo gi mor mar hera e piny mangima, ok en kata pinywa ka kende, en piny mangima. To odiochieng' makiny no nyiso ni gik mabiro timore odiochieng' makiny no ng'eny thoth ma ji oneno to gi ma ji pok oneno. Koro seche ma ji dwa timo wach mag hera no odiochieng' ma kawuono chakre kawuono nyaka kiny no onego beni iketo Raboo Yunga e mpango mari nekech ok ing'eyo samoro nitiere kata jok mantiere gi regular partners, nitiere ng'at moro mantiere kata gi johera 2 kata 3, nitiere kata mna jok mabro wuok e miechgi kawuono to gibro duogo ruye nekech gin giwacho ni gidhi safari kare gidhi mne Valentine Day ni to king'e ni gidhi kanye to gidhi gi ng'age ni. Koro kamoro amora miwuothe chakre kawuono kaw Raboo Yunga iso e mfuko ni iwuoth go mondo igeng'ri go nikech inyalo romo gi ng'ame kia. Nitie nyaka jok maromo gi jok magikia to gitimo go hera. To koro mano keto gi obadho maduong' mar timo ang'o mag miyo gi kute mag ayaki kata mag miyo gi nyaye kata mar miyo ng'ato ich manoko pango. Koro ema wacho ni odiochieng' ma kawuono gi kiny nikech piny mangima dhi celebrate Valentine's Day onego beni kawuono kila ng'ato ting'o Raboo Yunga ne mondo geng're go kik oyud tuoche. Tibed mana kawuono kosa mana kinde ka kinde nikech Valentine's Day mano odiochieng' achiel. Nang' mano odiochieng' achiel kende ema koro ji omi maino weche mag Raboo Yunga. Nikech ang'e kata mna chopo odiochieng' makiny kata mna buore Nairobi ka ni wuotho e streets mopogore opogore. Nyakwa ni yud mana jok mapogo Raboo Yunga. Nang'o meni kik time, kik obed gi mitimo kinde ka kinde. Kuom ranyisi kata mna kwang'iyo kata mna chope mopogore opogore ahinya mag piny owacho. Nanu kaka nitiere ga condoms kata mna Raboo Yunga. Akeni tinde bende gintiere asebudho kapok alimo chope mago mag piny owacho. Mane emomiyo wantiere kaka Community Advocacy Board nini club mondo mi wamed timo mijing'o mar nyiso kata sirikal ni Raboo Yunga ni en gima onego beni wabedo kode pile. Iparo ni diere moko machien kanyo ne oyudo ka Raboo Yunga ni be koro samoro ok oyudre, samoro yude matin. Emomiyo ne wawuok oko kaka Community Advocacy Board mondo waginene wagol duondwa, mondo wagol kokwa, wanyis sirikal ni Raboo Yunga ni osekonyowa to pod biro medo konyo ogendni mang'eny. Koro onego beni waketo wach mar Raboo Yunga ni bedo gima wawache pile ka pile. Wan koro wayalo wach Raboo Yunga ni kaka diang' iyal katka isimu. Koro wayale pile pile mondo ji otim ang'owa oti kode pile pile. To kawuono ni wa celebrate International Condoms Day nikech kila piny ka piny nitiere mna gi odiochieng'gi magi celebrate go gik mathoth. Iyudo ni kata dwe manyien dwe mar adek wabro bedo gi gimiluongo ni International TB Day. Odiochieng' mawawacho go wach mar tuo mar kahera ni. Koro kata nitiere nyaka tuo odiochieng' mar tarik 1 Disemba mawawacho wach mar ayaki International AIDS Day. Koro odiochieng' onego beni yani kawuono en mana chieng' mar paro ne ji ni gini onego beni tiyo kode pile ka pile. Kamano. Aparo ni mano paro makare. Nyakor mga jonga chiegni kao ote magi kata mano kapoka kao ote magi bendo apar ni nitiere kido mopogore opogore mago mag Raboo Yunga. Nyale par ni Raboo Yunga en mana mag chuo kende. Wagi kata mana kaka joma mine bendo wantiere gi Raboo Yunga. Aken mago bendo nyalo lose. Raboo Yunga nitie mang'eny. Nitiere moko mantie nyaka gi flavors. Nitiere moro makata kiketo umi kama king'weyo. Iwinjo mana ka ng'we tam. Koro luwore ge bende go fukuni nekech mawatiego mwachiwogi mag sirikal gi gin gima kila ng'ato nyalo yudo. Lakini kofuko ni ber tinyalo dhi kata e duka kacha cha tinyiewo Raboo Yunga kaluwore gi flavor midwaro. In iwuon miwinjo ni mae to flavor madwaro. Inyalo dhi nyiewo. To nitiere Raboo Yunga tieng' diriyo. Nitiere mar chuo to mar mon. To ahinya thoth oganda wa ohero ga mana mar chuo ni rwake yot. To gima dwa nyiso oganda wa ni Raboo Yunga mar joma mine no
ene raboyunga maber moloyo raboyunga tetete. Nekech in kaka ng'ama miyo, ok iwach ni gini, odhi kanye, nikech ipuonji kaka irwake. Kaman, isoe wang'ayo madhi, dong ing'e kama isoe. Koro, samoro wawacho ga ni nyaka puonji bende maber kaka isoe, nikech be kok isoe maber, to onyalo kelo ni shida matin nikech en gima duong'. Koro in ng'ama dhako, raboyunga mar joma mine no, olose kaluwore gi chwech mari kaka ng'ama dhako. Emo mineno kata ka raboyunga mar joma chuo bolos kaluwore gi chwech mar joma chuo. Koro anta dwa nyiso ganda wani raboyunga mar joma mon no, mane raboyunga maber moloyo. Nikech in kaka ng'ama dhako onego beni ritori, igeng'o tuoche mang'eny, irwako sano titiyo kode sano. To bende kihero tinyalo gole tirwako mana machielo. To onge kama ohinyo dendi nikech en gima elastic. Aparo ni mano nyalo kata konyo jogo eko ma nyiri, jogo eko ma mine nikech nitiere moko kuom chuo ma bende ok ohero tiyo gi raboyunga. Koro kinde ma bende koro dichwo wacho ni ok odwar raboyunga, kaka miyo isemanori gi mari. Kamano, iritori gi mari. Sama okwero ni ok odwar mare cha, in irwako mari no ilingo thi. Koro en opara ni gicha ne onge to kare raboyunga ni e iye kanyo. To gima dwa nyiso oganda ni raboyunga tieng' ariyogo. Kirwako mar ng'ama chuo, kik irwak mar ng'ama dhako. To kopo ni irwako mar ng'ama dhako, dichwo cha kik rwak mare. Kech kurwako raboyunga uduto te, raboyunga go dhi rudhore to nyalo kelo muoch. Nikech kirwako ariyo, ginene cha, rudhruok ne cha nyalo miyo muoch. Mano ng'ama wuoyi kata ng'ama dichwo korwako to ng'ama miyo bende rwako. Ng'ama wuoyi korwako, ng'ama dhako kik rwaki. Koro en raboyunga achiel at a time. To nitiere joma chuo ma samoro wacho ni gidwa rwako ariyo nikech giluoro samoro rwako achiel ok oromo gi jahera to samoro okia kata mana status mano mar jahera mare. Moko be wacho ni adwaro rwako ariyo. Raboyunga onego bed ni rwako achiel. Kirwako ariyo be pod ariyo go nyalo muoch. Kaluwore gi friction mar raboyunga kako lose. Koro an akwayo oganda wa ni sami rwako raboyunga rwake achiel to be irwake makare. Ok ithor rwake arwaka kata mudho. Irwako raboyunga kinene kama. Ok isim taya ni dwa rwako raboyunga, kik ng'ama in kono ni kik ne ni rwako. Inyalo rwake marach, to kirwake marach to odhi muoch. Koro afadhali iti kode e taya kama ineno ni gini tarwake kama tarwake maber. Kamano. Chenro ma kama dina beni en mar Adhiambo, dine nyiso ni kwara mngejwang kaka inyalo rwak raboyunga e yo makare. Mane sana ng'eni nyithindo bende neno chenro nyaka koro wauma moko mana kaka joka ng'ato donge. Koko mano wasema ni moko kuom ote ma bende doja no ka ote bende thoth obiro mana temo kar nyalo marwa kawo gi mana matin to bende minyalo mana some yamo. Nitiere jano marwa wacho ni happy Valentine's to you all at the studio. Wacho ni raboyunga is a challenge at home. Most dispensaries are far from where we live, making it difficult for most of us to go for them. Kidhi ome mabor tinyalo yudo ka wendo osedhi. Aya, penjo mar ariyo wacho ni pesa bende onge, ibro nyiewe ne wendo omena koso raboyunga. Mano penjo mantiere kanyo. Kevin Omondi wacho ni nyiri tinde osiko mana ni kondom ramo igi, koro gidwa mondo wati godo. Mano kendo ote machielo ang'eno dhi bedo kwalos about myths gi misconceptions ma bende ntiere. Ruth Nathio Chieng' wacho ni raboyunga ber e yor komo nyuol ahinya to ne joma mine ma family planning chando. Ogeng'o tuoche, iwacho ni town to thothgi tiyo kodgi, dala raboyunga ok yudre mayot. Pesa bende onge maginyiewo godo nikech raboyunga bende beche oidho. Omedo ni Rawere oluoro dhi ng'iewo gigi duka nikech giparo ni kinyiewo gi in kako chot. Aparo ni mano bende wach moro myth manyalo nyakwa lose. Bende wacho ni sirikal owinjore osambaza gigi e gwenge kendo onego los youth programs mar puonjogi kaka itiyo kodgi. Wamaka gi kamano, ang'eni ote bende ang'eni odhuro gi sani. Mose donjo. Ing'eni jok manie town kaka wan samoro nyalo wacho ni raboyunga yudo mayot, nitiere chope matono wacho ni mag public ma samoro iketo. To dala yudo ka raboyunga kata mana kuonde minyiewo gi ng'ato bende osacho kacho ni ketenge dhi nyiewo miduogi yudo ka wendo osedhi. Wach ma da wach ne nyikwa Ramogi ajwang' ni raboyunga en gima onego beni ichano chon. Ichako chano rigo chon. Ka ok kamano timanye chon ikane meot ka nikech ikia sama wendo ang' no biye. Koro mane madwa nyiso ni iritori gi raboyunga ni chon. To sami ritori kode ni bende nyaka irang expiry date. Nikech inyalo kawo raboyunga higa mokalo to king'iyo sani to samoro ndalo ne osekalo. Koro nyaka iritri gi raboyunga kaluwore gi higni ma onyalo dakie mokonyi
kaka ng'ama dwa tiyo kode. To aduoko ne erokamano jaote mooro ote no nikech en ng'ama ong'eyo ni onego bed notiyo gi raboyunga. To mar ariyo, kiwacho ni dala kucha onge raboyunga, tadwa kwero wachno nikech dala nitiere osiptende mag sirikal, mag dispensaries gi. Kata level 4 kata level 5. Ichiwo gi nono ichiwo gi nono. Raboyunga mag sirikal ichiwo gi nono. Onge gimoro amora michulo. In emidhi kacha cha tinyiso daktari mantie kanyo kata pharmacy na dwaro raboyunga. To bende kidonjo e wang'ayo madonjo e osiptal, tiyudo ma koketgi ool gi kanyo. Andiere moko nadhi e osiptal moro Yondhiwa kocha, ayudo ka raboyunga okete dispenser kanyo ma rangi ne olokore nikech ng'ama kawe kanyo be onge. Ji oluoro dhi kawe. Luoro no be ma ketwa e obadho nikech samoro kaka iketogi ka koro oketgi e lela to ng'ato nini mana dispenser e corridor. To dispenser en kama inyalo donjo tikwanyo tikalo kama ng'ato ok onenie. En gima idonjo tikwanyo. Koro ok ikwanye to koro ere koro kaka inyalo konyori. Koro an akwayo nyikwa Ramogi ajwang' ni sa midhi e osiptal moro amora ma sirikal e gweng' kuchacha ibro yudo kochiw raboyunga go nono kendo ndik gi not for sale. Makido ng'ama uso nigo to in nyewa kisenyiewo to dhi donjne ka sirikal nikech ouso ni gir sirikal monego be ni tiyogo igeng'ori go nono. Kamano. Wach machielo ma bende adonjo bende en nengo mago mag raboyunga. Gweng' kacha kidhi neno ka dukni bende samoro ntiere moko kuom gima bende boyo gi dala. Ng'ato ka odhi nyiewo kata mana raboyunga panjo nikech kia kata noluonge nang'o kata mana e duka. Dong mako osebedo kata mana katimore kata mana e dukni madongo. Pod ntiere gi luoro mano mar nyiewo gigi ayanga ni kaka Sharon no ng'a dhi e kaunta kata niro miya mano. Iwacho mana ni miya macha. Ineno ma dwaro ng'ato bedo gi courage nikech ni wuon ing'e gima idwaro. To kiluoro jadukano to en ema ouse. Nyiso ni ine mikia gima idwaro dong. Ok inyal dhi nyiewo tam tidwaro raboyunga. An kaka an Joyce ni adhi anyisa ng'ama use e dukano adwaro kondom abich. Nikech ang'e ni at the end of the day adhi tiyo kod abich go ama tiyo gi ariyo kata adek kakano. Chieng' moro achaka tiyo kodgi. Koro in iwuon en monego bed ni bedo gi mijing'o mar dhi nyiso ng'ama uso no ni adwaro kondom maromo kama tadwa dhi tiyo kodgi. Kamano. Ok ong'e kata samoro ng'ate moori. In dhi nyiewo gimo teri e duka we panjo. Nikech in ming'e gimigeng'o. In ming'e gimigeng'o. Kamano. Aparo ni ochopo kinde mabende koro wacho ni wabed confident. Kinde mabende wadhi nyiewo gik mamoko nikech wang'e ni konyowa e ngimawa. Donge just kapo kaka ote mamoko wang'e na myths and misconceptions. Miriambo mabende samoro kata na iwacho ni gik ma samoro wachore e wi condoms mabende samoro ok en adier nikech ang'e ni usebedo kata na kupuonjo ganda thothne kaluwore kod dwaro mar tiyo gi raboyunga. Bende kuongo mon nitiere myths and misconceptions e weche mag tiyo gi raboyunga kuongo monde. Odhuro. Gik ma ji wacho ng'eny. Mokwongo ji wacho ga ni kondom en gir wasunge kata gima noa oko ma bende kelo tuoche kaka iwinjo ka nyawadwa wacho ni ramo piny iye no. Mano samoro kiwinjo ka ng'ato wacho ni piny iye rame mano samoro nitie mana gima chande mopogore gi raboyunga no. Koro onego bed ni odhi osiptal to daktari timo ne screening. STI screening mondo ong'e ni tang'o maramo iye. Kondom ok ram iji. Mar ariyo giwacho ni mo mokete kondom no the lubricant ni ng'wega marach. Ni bang' ka ng'ato osetimo hera ni mo no ng'wega marach. Mano gima ng'ato osekete pache ni katiyo gi raboyunga to mo ni dhi ng'we marach. Jok ma ng'wene gi marach onyiewo mag scented. Kiyudo ka ng'we marach nyiso ni mano ntiere muya moro marach mawuok kuomi ok wuog e kondom. Koro nego bed ni ng'iyo ineno daktari mondo tim ang'owa ochiedhi ong'e ni ang'o ma muya mawuok marach no en muya moa kanye. Mar adek giwacho ni nitiere tuo moket ga e kondom no ma kitiyo kode to kinyal mako ich. Mano en miriambo nikech kondom en rageng' otiyo kaka barrier mar geng'i kik iyud tuoche kaka yaki, tuoche mag nyach kata kik iyud reinfection mar kute mag ayaki no. Kata igeng'o nyaka ich. Koro kondom en ga 100% prevention. Otiyo maber kitiyo kode maber. Kamano. Bende kitiyo kod mano bende ang'e ni nitiere jogo eko ma bende samoro wacho ga ni condoms bende moko bende yiech. Moko bende hiwacho ni koti kodgi e yo mok ni kare kata mana kaka ni wacho ni samoro kata mana kaka rwakogi. Aparo ni bende nitiere instructions samoro ma bende biro kaka ijalo ti gi raboyunga donge. Instructions nitiere e raboyunga te. Ma sami nyiewo raboyunga te momiya ng'isi ni nyaka irang expiry date. Mano one of the best instruction mantie kachacha. Nikech kinyiewo raboyunga ma ndalo ne osekalo, mano ng'iso ni en gima osekethore, ok odhi konyi. Onyalo dhi muoch. To kitiyo gi raboyunga man kare ma ndalo ne pod ber to odhi konyi kitiyo kode maber kendo kirwake maber.
Ok ithor rwake arwaka, nitiere instruction mondiki e kalatasno, bende nitie kaka iyieche. Ok ing'ade gi laki, to ok ing'ade gi kokeni. Kamano. Nitiere instruction kaka onego bed ni ng'ade be, mondo eko owuog maber, ma smooth, ma ok otim ang'owa, moki interfere kode. Kamano. Ano ka ng'ato wacho ka ni owinjo puonjo e yo makare kendo osechako manyo kondo maya. Puonj ma kama konyi to mano bende ber. Bende kopogore gi mano Joyce bende nitie jomoko ma bende samoro nyalo bedo allergic. Kos mago mana myths podi. Mago mana myths nikech condom obedo approved. Scientifically approved. Nikech kapok nokelgi otergi e laboratory ma jo science ong'e ni gini koti kode to nyalo geng'o tuoche mang'eny. Koro condom en gima onego bed ni ji tiyogo, ji owere gi paro moko ma nyalo wuondogi, mabro ketogi e obadho moko dhi kare. Nitiere ote moro kama bende bro bedo ka somo mano mar ochieng' makomino. Bende paro ni ma bende en achiel kuom myths and misconceptions kata mana weche ma bende wachacha kotenre kod Raboo Yunga ma bende samoro bro bedo kilero ponono ni nadier kata oya. Kini Rosie bende oyudo na ote mano mar ochieng' makomino. Wacho ni gini ketho udi, chalo ng'ama nego nyithindo. Mumato lero ni nyuoluru upong' piny, donge wakoso ne Nyasaye. Mano ote mar ochieng' omini nane kanya koronge Jwanga. Kanuoe wacho ni gino ketho kodhi. Chal ng'ama nego nyithindo. Mumato lero ni nyuoluru pong' piny, donge wakoso ne Nyasaye. Aya, magi jok manie keny ma bende koro chopo ka gweche motenre kod Raboo Yunga. Magi nyalo bedo ni wacha ma ji wacho. To wan kaka jok ma puonjo ogendni, wawacho ne gin mondo giti gi Raboo Yunga. Nikech iyudo ni kata jok manie keny go, moko nitiere madhi oko mar keny, to gipondo. Bang'e iduogo iyudo ni kare ng'ani nowuotho oko, kodhi opime oyude ni en gi tuo mar ayaki. Mar ariyo, iyudo nitiere kata jok mane i keny ka. Ng'ata achiel odagi kute mar ayaki, to ng'ata achiel onge go. Koro ing'e ni giketo kondom ni gitiyogo, kata Raboo Yunga ni gitiyogo e familia gini, ber nekech obro geng'o nyawadgi ni kik omi ang'owa kute mag ayaki. Koro emomiyo wacho ni Raboo Yunga ni bende en winjruok e ot ka. Kapok ichako tiyo kode nyaka ang' winjru. Nekech nitie jok mok bi yie tiyogo, to nitie jok mabro yie tiyogo. Mano emomiyo kaka one community advocacy club waketo ginene mijing'o mondo wapuonj ji ni ber tiyo gi Raboo Yunga mondo gigeng' tuoche mang'eny madimakgi. Kata tuoche gi bende kobire ot donge dhi ketho udi. Koro afadhali wageng' molo timo ang'owa molo ketho udi. Koro geng'o ni bende nyaka wabed gi winjruok mar wadhi tiyo gi Raboo Yunga kata wadhi tiyo kode higni machalo kama, to bende ng'eni same be idwaro nyathi bedo ka ng'iti gi Raboo Yunga. Koro mano bende nyaka wadhi wane daktari mondo wawinjre ni nyathi dware e kinde machalo kama. Koro mondo kata ka en odiochieng' achiel to ubro manyo nyathi, to ndalo modong' umedo tiyo gi Raboo Yunga. Nekech pod wadwa geng'o ng'ama onge gi kute mag ayaki cha mondo kik yude ayaki. Nekech wantiere gi the goals ma wan go mar by 2030 ng'ata kik bed gi kute mag ayaki. Kamano. Geno maro ni rowere winjo twak makameyo makare kata mana jogo kuma bende nitiere keny. Nikech kintiere keny mana kaka Joyce bende wacho ok ochuno nyaka iti gi Raboo Yunga. To kochuno en kapo nono ni iwacho ni cheating partner. Samoro dhi neno ng'at machielo mokena partner mari to weche nyalo wuok mang'eny. Asomo ote moko kapok asomo ote makamago kasto menyalo duoko Joyce duoko kapok aka yo matin. Julius Nyerere wacho ni Ramogi Julius Nyerere mar Nyamusi wagire Tanzania oyudo puonj kako nyalo ritore kod nyithinde e yor geng'o iye kod kute mag ayaki. Erokamano ahinya kuom ote mari. Saumo Simba iwacho ni Raboo Yunga ber ogeng'o gik mang'eny mana diera mar wach. Ote machielo Sam Hoodley iwacho ni rowere moloyo nyiri dhi family planning mang'eny. Koro ka nyathina manyako osegeng'o ich to tuo koro okia wachne. To contraceptives be itiyo godo kapok ji onyuolgi. Bende end up ni miyo gi mana tabu. Aparo ni mano ote maliwa ahinya wabiro bedo kwa tuake. Ong'wena Elias iwacho ni Rawere kendo mos na wendo. Ojende owere gi wach mar ni ka gitiyo gi Raboo Yunga to ni onge mit magiwinjo. Ngima en gima iyudo dichiel. To timo weche hera en gima osiko are ndalo kwerewa. Ote maliwa ahinya kanyo. Omedo ni to joluo bende nogoyo ngero ni geng'o ber maloyo thiedho. Sama ojende panjo ne
tiyo gi rabo yunga to ngimagi medo bedo e okang' matek. Mano en adier ahinya. Asomo ote mogik kanyo, kata mana wawe kata mana gi kanyo, mana ote, ineno kata mana kaka joneno magwa bende giwinjo puonje yo makare kaluwore kod ote ma bende donjo. Ma bende nyalo duoko mapiyo piyo kapok ako yo matin dibed mana. Adwa duoko ni sani piny olony, piny odhi digital. Nyithindo kata ok ipuonjo gi wach mar rabo yunga no, gibro neno social media. Koro onego beni wawacho negi nikech nyathi ber ko winjo wach ni koa e dho janyuolne. Ni koponi ok itiyo gi rabo yunga ni tinyalo yudo tuoche mopogore opogore. Koro anajiwo anyuola kata jonagi ni rabo yunga en yo maduong' mar geng'o iye kata tuoche mag ayaki kata mana nyaegi. To nitiere kata joma dongo ma kotiyo gi family planning gi to kowinjore gi dendgi. Iyudo ni ng'ama dhako kata kochwoe sindan mag dweche adek gi kata higni 5 gi to en ng'ama osiko chwe ero remo throughout. Koro yudo ka kendo wachno duogo ketho keny e iye ka. To ka giwinjore gi jaode ma gitiyo gi rabo yunga, tiyudo ka challenges gi be koro odok chien. Koro hera be medre ot ka. To ote machielo mane jawinjo moro ndiko kanyo ni rabo yunga onge gi mit. Ang'isi ni rabo yunga no be kitiyo kode, entie gi extensive period moro e kar winjo kit ngima mar kenyno. Moloyo ka ng'ato kotiyo gi rabo yunga. O extend that aroma. Koro anyiso anyuola ni rabo yunga ber wati kode. Okonyo ogendni mang'eny. Rabo yunga ber wati kode. Mano ote makende ma bende Joyce Adhiambo medo simu ni nyakwarom gajwango. Kiny makawuono e kinde ma bende piny ngima hingo odiochienga rabo yunga. Thor wach bedo adhi bedo kwa lose ahinya ahinya. Thima mano mar higa mar 2024 med oro ote magi nyakwarom gajwango. Abro bedo katemo kar nyalo mara ka ona duogo okang' mar 2 mar mondo mi wasomgi ote moro amora mintiere godo kotende kod tiyo gi rabo yunga bendi yornwa. Okiny makawuono en puonj makare ma bende dwaro sumoni kata mana kindala kanyo be nyalo somonwa paro kotende kod odiochieng' makawuono. Rawere un kanye, un bende uorane na ote. Wako yo matin kik dhi mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo losgo kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande.
kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kik berne nang'o oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakorom gajwang dakika na dek tok sario maro kinyi kamoro moro mintiere machiegni okang' mar ariyo pono neno kia wang' jowi maro kinyi makawuono kineno thor wach waloso kotende kod Raboo Yunga odiochieng' mar chien tarik 13 dwe mar ariyo higa ka higa. Piny ngima jahingo odiochieng' Raboo Yunga omiyo kaka TV mar Ramogi kinyi makawuono bende wapuonji kaka onagi omiyo kinyi makawuono bende penj man wapenjo rawere mantiere oko kacha dibed ne upanjo ne Raboo Yunga to bende wasebedo kora mana kwa loso kotende kod Raboo Yunga ber Raboo Yunga kako gengo tuoche mopogore mane tok mabede pod odhi godo nyime nyaka rom kanyo saa 2:30 mano mar okinyi. Okinyi makawuono antiere ka gi Joyce Adhiambo jarup jakom mano mar duol mong'ere kaka Community Advocacy Club mabede pod golo doke itwa kotende kod odiochieng' Raboo Yunga. Joyce arwaki okang' mar ariyo machiegni. Erokamano. Padhi nyime gi twak makama kik wi wawil bende gi thor wach ma higani wacho ni World Condom Day theme mano mar higa mar 2024 anno theme ma higani gi dholiech en safer is sexy always in fashion. Nyisa matut kotende kod thor wach makama. Safer is sexy tiende ni ya kiritori to nyiso ni ibo bedo gi ngima maber. To kokiritori to nyiso ni keto ngima ni obadho. Koro do wasungu wacho ni better be safe than being sorry. Kiki bi yuag bang'e. Ng'e duogo biro ga bang' ka gimoro setimore. To kiseng'eyo adiera mar wach ni katiyo gi Raboo Yunga to unsafe. To nyiso ni inyalo tiyo kode saa asaya mondo igengri e yore mang'eny. Koro safer is sexy tiende ni sami tiyo kode no nyiso ni ibro kaka na wacho seche mokalogo kitiyo gi Raboo Yunga tibro winjo ka akena wach na idolu kaka wache no molo kigengori yo makare in safe kamano. Safer is sexy always in fashion nyakorom gajwang' mane thor wach madoma higa di benda nyisi ni kik wiwila oronwa ote mage kinde okang' mar ariyo ni adwaro temo matek kar nyalo mara mano mar mondo miasom ote kik bed mana ni TWAK en mara kaka Sharon Ong'aw gi Joyce mana Adhiambo ma bende ntiere godo studio TWAK bende nyaka bede mari nyakorom gajwang' kioronwa ote mar mondo mi wasom paro kanyakla wagolo dok e itwa. Asomo koko molte Salfri Ongade wacho ni rowere sana ok dwar tiyo kod Raboo Yunga ka idhi hospital to ibiro yudo ka sirikal okelogi to jok makao gi onge. Jonyuol bende rem tiyo tijgi nyithindo iloso godo kendo onego aparo ni ntiere gi ote machielo ma bende idhi godo nyime onego puonjgi gik manyalo timore ka gitimo hera ka ok oti kod Raboo Yunga. Aparo ni mano paro maleo ma bende jonyuol mantiere gi rowere nego bende somo kata mana nyithindo kata mana kapok gichopo rowere dong wacho ni chak puonjogi ka pod gitindo. Morisa Nyango wacho ni iwinjo maber kintiere nyakach pacho kondom to ber kendo orito ngima
ng'ato e yo makare manena diera makende. Ote machielo mabende Salfrey Noro kanyen kotende kod jonyuol mabende pod jiwo mana jonyuol wamed puonjo nyithiwa kik wiwa kuodi nikech nyathini kono oseyudo tuo kata na koko gamo ich nikech cheche miwacho ni rowero luoro kok en ich ni ok ogamo ich to nyiso ni kata na tuoche bende nitiere to tuono to kore maduong'e maloyo kata ich donge koso diwach nang kamano Raboo Yunga ni en gima nobiro higni mathoth 300,000 years ago to ji mang'eny ok okawe kaka en gima nyalo konyogi to jomong'eyo oseyudo ka okonyore ka gitiyo gi Raboo Yunga ni nikech wan kaka jonyuol kata king'iyo kitwa gi timbewa nitiere gik moko wanyalo wacho ne nyathi kaka na wacho e seche mokalo cha nyathi to bro somo gigi e social media ama jirani bro puonjo nyathi kaka itiyo gi Raboo Yunga ni koro in kaka janyuol chak loso gi nyathi ni chon mondo ing'ise yo monyalo geng'ore go kiko yud kute mag ayaki kiko mak ich manoko pango mabe bro samoro bro ketho ne kata school to kiko yud tuoche mag nyach mabe samoro bro kelo ne kata wich kuot e anyuola ne koro wachak loso gi nyithindo e sama winjore to wachak loso kod gi chon mondo wagol odok e itgi mondo ging'e ni Raboo Yunga ni en gima ni kare mabe opuodhi nyaka sirikal be chiwe nono koro kik wabed gi wich kuot ka wadhi manyo Raboo Yunga ni mondo watigo nikech en rageng' maber moloyo rageng' moro amora kamano kidho kana mna wach manek beni walose kata mno dochiyo makamuono bedi ni nodo chieng' Raboo Yunga ng'eni wa advocate kata nyiso nyikwa Ramogi jwang' mar mondo mione ni gitiyo gi Raboo Yunga to kata ka ng'ato pok oriwore kata gi jahera kata bed ni nitiere Raboo Yunga bedi paro ni ber ka ji bende ong'e chalgi ka ng'eni samoro an gi kute to nego beni aritore yo machal nade kata mna ng'at ma anindo godo man nitie kata mna gi kute nikech nitie kata mna kaka jok man gi kute bende nego beni ritore kigini nenda gi jiao yai dong ber bende wang'e chal marwa kata mna kapok watiyo gi Raboo Yunga kosine ne wachal nade Sharon kute mag ayaki gi ji yudo gi yo mopogore opogore ok kata mne keny kan kech nitie nyathi manonyuol gi kute mag ayaki gi nitiere ng'ama yude e yo timo hera ma ok ogeng'ore to nitiere ng'ama noyude kata diere machon mane timo ga blood transfusion cha koro ji yude e yo mopogore opogore to daher mar nyisori nyikwa Ramogi jwang' ni odichieng' ma kawuono ka en odichieng' mar International Condoms Day to kila ng'ato bende odhi ong'e chalne mar kute mag ayaki mondo chak geng'ore chon kopo ni oonge gi kute mag ayaki go kiko yud kute mag ayaki mondo oti gi Raboo Yunga to ka ng'ato odhi mopimore moyudo ka en gi kute mag ayaki gi ochak muonyo yath chon kech ing'eni ka ng'ato muonyo yath chon to dhi geng'o tuoche mang'eny kaka opportunistic infections odhi geng'o yani kotiyo gi yath maber to koro virus cha dhi bedo suppressed mano ng'iso ni ya odhi dak e ngima makare kaka ng'ama chielo maonge gi kute mag ayaki ga lakini kute mag ayaki ga komuonyo yath maber to odhi dak e ngima maber koro sama omuonyo yath ni to bende pod ogeng're kik oyud kute moko manyien kech ing'eni kute gi bopogore kiyudo kute mag ayaki ok ohulo ni ok inya yude kendo nitiere ng'ato ma nigi kute mag ayaki ma pok ochako muonyo yath kok otiyo gi Raboo Yunga to odhi medi kute manyien e dendi ka koro ng'iso ni in bende idhi bedo gi kute mang'eny e dendi mabro ketho rageng' mag dendi tibro chako yudo tuoche matindo tindo manyalo keti piny inyalo yudo kata TB ma awacho cha to TB ema sani nego ji jok modak gi kute mag ayaki koro na ahimiza mana nyikwa Ramogi jwang' ni giti gi Raboo Yunga en yo makare mar geng'o tuoche mag nyaegi agene nitie moko kuom rowere mabe nyalo wacho ni ngima en mara an ok obadha masani en masani makiny waboji panga dong ing'eni nitie kata kaka jomoko bende paro wacho ni masani en masani makiny wabiro bedo kwachano koro sana dani walos gi group mano mar rowere to ang'ene rowere nitiere kidienje mopogore opogore mantiere skunde mantiere mbalariany bende chon nawinjo ni ikete ge mbalariany lakini bende tinde nitiere dispensers e mbalariany samoro jok mantiere mbalariany okiny makawuono nyiso kata ka mbalariany mabende nitiere bende nitiere gi dispensers mag kondom bende miugi nono uyudo gi yo makare uyudo gi yo mayot koso nang'o nikech jonyuol bende nyalo wacho ni samoro tero kondom e school bende en nyayo yore mago mag riwo hera jok manie mbalariany ka gi pacha taneno ni gin jok madongo mosekalo higni 18 mong'eyo gik matimo to kata ka ging'eyo ok onego bed ni gikawa kawa ni en gima kawaida onego bed ni ging'eyo ni kama gintie no ginyalo romo gi osiepe mopogore opogore to onego bed ni gitiyo gi Raboo Yunga mondo gigeng're kik giyud tuoche to gima dawa nyisi Sharon ni once nisechako bedo gi mijing'o ma in gi teko mar wacho wach Raboo Yunga ni kata ng'ama dwari no dhi luori nikech ong'e maber ni ng'eyo gimitimo kisechako wacho ne wach mar Raboo Yunga ni
Koro e mbalariany kanyo nitiere dispensers moketie Rabo Yungago. Sama gintie sirikal keto kamoro amora ma ging'eyo ni dhano nyalo yudogi e yo machiegni kata e yo makare. To kata jawinjo moro mowacho ni kama odake bor onego beni nasewacho chon ni onego beno jipanga mapema. Mapema ndio best. Kaka jo matindo go wachoga. Nikech okigang ni rit ni kama chang semuoch ni kore kimanyo pi. Many picho ni ket machiegni. Mondo kata ikwego mach kik timango kik wangi. Kore momiyo wawacho ni Rabo Yunga en gimo onego beni wuotho go kamoro amora midhiye nikech ing'eyo gimigengo. Nikech ok ing'eyo sama weche gi ang' notimre. Kamano. Aya, erokamano ahinya. Akaw moko kuom ote mabede donjo mana mapiyo piyo, mabede Joyce nyalo bedo ka duoko bende. Otego Nyakoronga Jwang ni oronwa lai mago timo chokare deka auchiel nono mbui mar Facebook, YouTube, bende wantiere achiel kachiel. Tigi thuolo Nyakoronga Jwang mar oronwa ote mar mondo mi apenjni. Zenith Comedian iwacho ni ka igolo Rabo Yunga sama udwa timo hera, partner mari neno ni okiyie kode kendo iparo ni otuo. Unyalo kata mana chwanyore. Aparo ni men bende na chiel kuom okenge mabende osenyayo medruok mago obed magie ma ohiu gi mamoko donge. Babu Dimples wacho ni yore uru an gi mang'eyo ni geng'o loyo thiedho. Koro rawero nego oti gi kondom seche duto magitimo hera mabiro konyo duoko piny landruok mag tuoche kaka nyach e kind giwegi. To mane na dier wantiere kod tuoche mag STIs donge. James Masinde iwacho ni winjo maber kendo upuonjo rowere maber sana. Erokamano ahinya. Ote machielo kanyo mak wuod Nyaseme iwacho ni an Rabo Yunga ok mitna kata matino wada ngima en mara. Dona nyisi nitiere moko kuom ote manyaka biya kaka ji odak. Ote machielo mabende biro bedo ka somo bende. Chris Opiyo inindike kanyo gi dholiech. Iwacho ni ineno chenro kintiere Siaya Ambala. Iwacho ni always with you and by you. TWAK. Iwacho ni ok ni wapanjo wada mano koro rawera. We are after time and you can see earth is getting difficult day and night. Iwacho ni piny tek otieno godhiambo. And if by far we continue standing in the mouth of shops waiting to be served. Mano dhodukni. Aparo to translate. With these small things inside package, then so far there will be nowhere to spare our heads or word unless we get educated, be civilized, and if by far we shall have medical officers bringing this to us down here. Thank you. Ano wacho ni okodwa mar mondo mi odhi ochung. Wacho ni mouth of shops. Odhi ochung e dho duka kacha kodwaro nyiewo Rabo Yunga. Okoya pieces mochung leche mag thieth. Monde makel ne kamentie. Bende nyalo radiera. Okapaka mano tija pieces mochung leche mag thieth. Afisa mochung e wach ma thieth tije manyo kuma Rabo Yunga go nitie to gikelonwa kata facilities kata osiptende. To koro wan kaka community advocacy club ni nitiere Nairobi ka be nyoche ka ochakore machiegni ok en club mochakore chon. Club ni wachake higa mokalo kapok wadhi e International AIDS Day. Kech ni waneno ka nitiere okenge moko ma pod odong' chien monego bed ni walose kaka oganda. Koro club ni entie Nairobi ka to club machielo nitie Homa Bay to club machielo ni Mombasa. Koro wadwa roll out club ni e Kenya mangima mondo kila ng'ato oyud twagni mondo ng'e ni Rabo Yunga onego bed ni watiyogo. To e club ni bok wawach wach Rabo Yunga kende. Wawacho weche mang'eny. Wawacho kata mna violence. Masani neno ka violence ng'eny e kor gwenge. Wawuoyo kata wach man stock out mag yedhe kaka mag TB. Wawuoyo wach mag intimate partner violence. Dhao mag udigi kaka wanyalo wawacho kata mna wach mar street families kaka wanyalo kelo gi karachiel mondo giyud ngima makare. Koro e community advocacy club ni en gimoriwo ogendni te to luwore bende gi interest mar community kaka gidwa donjo kae nikech wan tijwa en puonjo the community yo maginalo dak go e ngima makare ka gigeng'ore gi weche moko manyalo geng' mapiyo. Kamano mane tiju maduong' puonjo oganda mapacho kende kaluwore kaka ginyalo geng'ore. Omiyo kawuono ka en chieng' tarik 13 chieng' ma bende piny ngima hingo odiechieng Rabo Yunga. Akeni kaka community advocacy club untiere gi chenro mane? Kawuono ne wantie gi chenro mar pogo Rabo Yunga no e Nairobi ka. Koro nitiere track ma waketo wabro chake gi Umoja One Health Center. Kwa biro kama igi Kangundo Road to wadonjo Maisa en community sports club mantie kanyo en pap maduong' kabisa. Koro ka intie area mar Kangundo Road kata ka in Nairobi kae inyalo wuotho tibiro kanyo nikech wadwaro ji te mondo wabed kamoro achiel
mondo wapog raboyunga. Kibiro kanyo to wadhi mi raboyunga e kidieny midwaro. Kata idwaro mana box 10. Ibro yude kawuono nikech en odiochieng' mar kondom. Wachiwo gi nono maonge gimichulo. To kok iyude kawuono to wabro make sure ni osiptende mantie machiegni gi anyuolawa tetete obedo gi raboyunga. Ma sama mora ma ng'ato dwaro to dhi kanyo to kawo maonge ng'amo geng'e. Kamano. Dibed upoge poga, iwacho ni uchodhe achodha, koro upoge poga, koso upoge bende upuonjogi kaka gitiyo kode. Wapuonjogi kaka onego bed ni gitiyo kode. To nitie instructions ma watiyogo, to bende nitiere nyaka jok mochung' wawach ni kaluwore gi hikgi, bende ok inyal puonjo ng'ama samoro hiki okoromogo. Adier. Koro wamanyo ng'ama hikgi oromo gi joma moko, to gibede groups kama to gipuonjogi. To bende wantie nyaka gi sirikal, joma dongo ma be dhi bire pap kanyo, ma bende onego ng'en nyaka kawatimo gimoro be nyaka bed gi buy in mar sirikal. Koro joma dongo be kobiro to ka ginyiso nyaka anyuola kata oganda ni gini ber, to at least piny bro winjo. Sama poro wan watiyo community piny kata, to joma dongo go be tiyo malo kuchecha. Koro wabedo jok mantie gi partnership manyiso ni tijni watiye kanyakla. Gini marwa ni pok, kata mna pok mara kondoms makamago kichuma na chieng' World Condom Day, kata mna odiochienge mamoko gino marwa nupuonjo kata mna rowere kaka nego bed ni giritore, nikech nwasewacho ni piny ringo matek. To rowere nego bed ni paro negi kinde ka kinde kaka nego bed ni girito ngimagi donge. Utimogi ga kinde ka kinde. Watimega kinde ka kinde. Koro kawuono kaka ne en International Condoms Day ni, en odiochieng' ma wawuotho gi truck no. En gari maduong' mawuotho ma ng'ata madware to nyalo yudo condoms go. To ndalo mamoko go bende ntiere kaka watimoga outreaches go, to wachope community kucha to wapogoga raboyunga gi. Koro en gima wasebedoga ka watimo pile pile. To makawuono neno odiochieng' mangima ma piny te neno, koro onego bed ni watime e yo maduong' kabisa. To kiny nen Valentine's bende ajaneno ga kram na grube mamoko bende kapogo condoms. Lakini kiny bende upoge kose kawuono kende mupoge. Kawuono no kata kiny, kata mna ndalo mabiro go te. Pod be wasebedo ga kwa poge, kata nyoro wapogo. Koro ma en gima wasebedo ga kwa timo. Bure Nairobi ka kende kose. No, watime Kenya mangima. En world in piny mangima. Ok Kenya ka kende. It's an International Condoms Day. Awacho pogo condoms mupogo. Upoge mana bure ka kose. Watime counties te. Aya, koro, asebende moko kuom ote kendo, Joyce mawani nyalo duoki, kapok watiko chenro makamaendi. Kila kram naketno moko kuom ote, mabendo sibedo ka donjo kanyo. Ote, nyakorom Gajuanga biro bedo ka somo kanyo, mano mar Ong'we Junior. Wacho ni let's abstain completely. Ntiere ote kanye yamo. Let's abstain completely. Sex was for married couple, not for pleasure. Aya. Ote machielo, luko chele. Wacho ni nyaka chidala, yudo chenro yo makare. Wacho ni nitiere gi penjo mokwongo. Bende nadier ni raboyunga kelo ne nyithindo manyiri kansa. Aparo ni samoro kodonje chenro. Nitiere machielo ma bende upenjo ni thoth nyithiwa manyiri osiko mana ni raboyunga ramo iye. Bende nadier ni enang'o mana nego bed ni gitimo. Aparo ni magi myths and misconceptions manego bed ni walose ka ibro bedo mana kinuoyo. James Asembo cheni circumcision donge ber malo raboyunga. Mano bende ntiere kanyo. Ongwena Elias wacho ni ojende wetena owek panjo ne tiyo gi raboyunga ka giwacho ni onge mit winjo ladha. Mano nyiso ni idwa lando tuo mar ayaki kod tuoche mamoko miyudo e yor bedo achiel. Omiyo ng'ato wang'e ni geng'o ber maloyo thiedho to ngima bende iyudo nyadichiel. Erokamano ahinya. Aparo ni mane otimo gik mabende ntiere kanyo. Walosana kotenre koda mar luko chele mabende napenjo kapo nono ni raboyunga kelo ne nyithindo manyiri kansa. Kamar ariyo bende niwacho wach mabende niwacho myths and misconception. Nenore ni ok owinjo twak makamano yo makare. Raboyunga ok kel ne nyithindo manyiri kansa. Gima kelo kansa en kudni miluongo ni human papilloma virus. To human papilloma virus ni en tuo achiel kuom tuoche mag nyaye. Ma human papilloma virus ni ng'ama dichuo emoting'o HPV virus ni, to ko chiwe ne ng'ama miyo to dende samoro pod rateke mag dende nitiere nyalo wash away the virus. To nitiere jok maka virus ni osedonje dendgi e cervix margi, e wang'ayo mar cervix margi ni, to dhi obeta kacha. Machieng' moro ko muoch, to muocha to bedo gima lokore kansa. Koro emomiyo wanyisoga joma nyiri ni kapod intiere
ei keny kata ka in sexually active to nego beni dhi timo ni gimilongo ni HPV screening mondo ng'e ni to in gi virus ni kosi ongego. To koyudi ka in gi virus ni HPV virus nitiere tests mopogore. Koro kotim ni screening ma daktari onyisi ni oneno ka intie gi abnormal cells e yori mar komo nyuol to obro timo ni chieth. To kotim ni chieth chon tidhi chango chon. Circumcision opogore gi cervical cancer. Nikech circumcision en golo pien mana mar ng'ama dichuo cha mondo okete okang' mar geng'o kik oyud tuo mar ayaki. To kohulo ni kibedo circumcised to kinyal yudo tuo mar ayaki. Kiketo ngimani obadho kokitiyo gi raboyunga tibro yudo tuo mar ayaki. Koro circumcision gi cancer gin gik mokariyo mopogore. Nikech ng'ato nacho ni circumcision donge ber maloyo raboyunga. Koro ng'ato neno ni samoro kotere nyange kata mana kosetimo nyange to koro ber koro kikoti kata mana gi raboyunga. No, kokitiyo gi raboyunga kibedo gi ng'ama nitie gi kute mar ayaki tibro yudo ayaki. Kamano. Circumcision geng'o mana chances mag yudo ayaki go gi 60%. Ok ogeng'a 100%. Koro kiketo ngimani obadho mar ni okiti gi raboyunga, mano nyiso niya ibro yudo kute mag ayaki. Kata inyalo yudo nyach. Kamano. Tuoche ng'eny kopogore kata mana gi ayaki nitiere nyach, kopogore gi nyach nitiere tuoche mopogore mago mag sexual transmission infections, mago mag STI, mago transmitted infections. Koko manya korom ge jwang adwaro mar mondo mwa TikTok makama hang'eni wasepuonjo ni korom ge jwang wacho ni ng'at man gi ite owinjo. Ng'at man gi wang'e bende oneno donge. Koro okang' makama inde dwaro mar mondo mi achiwni thuolo mano mar mondo mi inyisa nyakorom gajwang ote mari mogik ahinya nyaka luore kod odiochieng' ni mano mar raboyunga. Wach mogik madi wachi kaluore kod odiochieng' ma kawuono ahinya okiny ma kawuono waloso gi jonyuol, waloso gi rowere nikech rowere be ne mano wamiyo maino e thor wacho mar okiny ma kawuono. Gima daher nyiso oganda wa kata jopiny mangima mondo winji ng'ama winjo wach konyore. Koro raboyunga en yo achiel mar geng'o tuoche kata nyalo geng'i kik iyud ayaki, kik ichiw ich manok ipango kata kik iyud tuoche mag nyaye. Raboyunga en gima ber. Onego wachak loso e wach mar raboyunga no kawuono. To koka walose kawuono onego beni wachako lose nyoro mondo wageng' oganda wa kik yud chandruok mathoth maluore gi ka ok itiyo gi raboyunga. Koro gima danyis anyuola ni chakuru tiyo gi raboyunga kawuono. Koro kata yore flavors go in iwone ming'e flavor midwaro. Nitiere kata jok mok dwar gige flavor. En odwa mana no geng' tuo. Koro wati gi raboyunga seche ma wadwa timo hera. Kamano. Aya, nitiere ng'at moro ma bende wacho ni penjo mare mana kata mna pok watieko chenro makama wacho ni penjo mara en ni pogruok mane mantiere kinde kondom minyiewo to gi mano michiwo nono. Wacho ni honeno wa kientiere sundu. Kondom michiwo nono ni ji kawe nikech en gima ni machiegni to sirikal bo chiwe nono. I-cut costs. Kech samoro ionge gi pesa tinyalo kawe. To kata ne in gi pesa donge ochiwe ni mondo geng'ruok kode. Ma sirikal ema chulo, wan ok wachul, wan wachiwe nono to wakawe nono. To ng'ama dhi nyiewe nyiso ni en gi pesa monyalo nyiewe to samoro ne en kama ok onyal yudo mar nono ni. To en oamua no dwaro dhi nyiewo mare no. Mano be ber. Koro luore gi mfuko mar ng'ato. Inyalo dwaro dhi nyiewo mari, mano ber. Inyalo dhi dwaro mar nono, mano be ber. Pod gi chala. Kamano. Puonje mamoko kaneno kadonjo mapiyo ka ahinya e lai magwa mag 2-6 nitiere ng'at macho ne konyouru Missouri dispensary onge raboyunga. Koro konyouru geno moro ni jogo ma bende chiwo thieth e kor gwenge mopogore. Neneuru nutero condoms kata mana raboyunga Missouri dispensary kata mana dispensaries mamoko mag piny owacho. Wacho ni mag piny owacho bende ma jathor ketgi ga. Kopogore gi mano nitiere jal moro ma bende wacho ni amor kod wendo kod puonj. Penj na jalony ka ng'ato tiyo kod yath maber onyalo chiwo tuo. Wacho ni Otieno kowuok Nakuru. Ng'ato ka tiyo gi yath maber ok onyal chiwo tuo nikech oseyudo gimiluongo ni undetectable viral load. To mano nyiso ni ok onyiso ni ok inyal yudo tuo kendo. Koro kitiyo gi yath maber onego iti nyaka gi raboyunga kik ng'ato medi tuo kata kute mag ayaki no. To kik iyud nyach nikech kiyudo nyach nyaye gi be miyo dendi bedo mawengni. Koro ka dendi osebedo mawengni tinyalo bedo matuo to
mano be ok ber ahinya gi kit ngimani. Koro kitiyo gi yath maber, mano nyiso ni ng'e gimitimo mondo kik imed kute mag ayaki to kik ng'ato chak medi kute mag ayaki. Koro ng'ama tiyo gi yath maber mano ng'ama duoko ne erokamano nikech en ng'ama ong'e gima timo. Kamano. Erokamano ahinya. Jal moro bende wacho ni erokamano kuom puonj maber. Dholuo mar kute mag ayaki ok ber. Onego many nying moro ma ok kute. Owacho ni mano kelo stigma. Aparo ni mano en ote ma bende donjo kanyo. Wacho ni kute mag ayaki no ok donjne maber, nego bed ni manyo ote machielo. Jalonyo wacho ni Raboo Yunga nobiro karang'o. Ma Linet Michaels kantiere Kibosi. Wacho ni Raboo Yunga nobiro higni 3,000 mokalo. Linet ne chondi die manok ong'eyo. Ageno ni winjo kanya. Awinjo twa kantiere makongeni kondom ber, lakini nyocha nindo gi nyako moro nono, lakini achich kode. Aparo ni magi moko kuom. Koro mar mono meki kecheje. Koro nikitodochi maka wona ng'eni ji samoro selware. Wacho ni kuanguka pode nyalo kwanyori. Wacho ni maziwa pia. Wacho ni maji yakimwagika yazaloe kidonge. Koro mae kinde ma samoro ka ng'ato no otimo marach, wacho ni samoro bende en mistake ma ng'ato notimo. Koro chakre odiochieng' ma kawuono koro watemo ritore yo makare. Ng'ato kik chuni gi gimo kidwa. Emomendi bende ni wacho ni bende ber ramna ka nyiri ting'o, chuo bende ting'o. Donge. Koro daro mar mondo mi watiki. Koso mitani nitiere gi wach moro. Kuom jalno machech gi ng'ama ne en godo no, gima da nyise no dhi osiptal sani mondo dhi ong'i chalne to mondo opimne tuoche mag nyaegi mondo ong'i ka en safe. Nikech komedo rito to samoro kaka nosechechno kik bed ni onyalo chwanyore yo machalo kamano. Bende kechech gi ng'ato bende tinde bende nitiere lony manyasani yedhe kaka pep gi prep kapok iruori gi ng'ato ma bende kia chalne. Pep samoro ni bono bambi, samoro iruori gi ng'ato mok ing'e chalne. Inyalo dhi mano mar mondo mimi yath. Donge. Joyce Adhiambo nagoni erokamano ahinya. Amor ahinya kuom puonj ma bende puonjo oganda wa okinyi ma kawuono maonge pando. Wacho ni ken white ten white, ken black ten black. Donge. Okinyi ma kawuono puonjo gi yo makare gini mara ni giwinjo puonj kendo gibiro bedo ka gikete tim. Erokamano ahinya kuom chopo studio. Erokamano ahinya kuom rwaka. Erokamano ahinya. Nyakoro mga jong'wan na Joyce Adhiambo, jalup jakom mano mar Community Advocacy Club ma bende na puonjo oganda okinyi ma kawuono kaluwore kod tiyo gi Raboo Yunga e yo makare. Rawere maneno okinyi ma kawuono kik ipanji tiyo ne Raboo Yunga. Kiyudo imiye Raboo Yunga nono, kaw mar mondo mi irit ngimani. Tirito ngimani kotenre kod tuoche mopogore opogore kata mna iye ma ohiu, iye ma bende ok ochan. Mani ginere wa bende miyo Raboo Yunga tindi luongo ni achiel kuom family planning methods ma bende inyalo tiyo godo. Kawuono bende nodo chieng Raboo Yunga e piny ngima. Joyce wacho ni kaka duol margi mano mar Community Advocacy Club gibiro bedo ka gipogo Raboo Yunga e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Bende ang'eno ken kata mana duondu kende ma bende biro bedo ka pogo Raboo Yunga. Ang'eno dweche ma kawuono nitiere duonde mopogore opogore ma bende biro bedo ka chiwo Raboo Yunga e yo manono. Koro ikaw thuolo mano mar mondo mi ikawgi. Ponono ni chopo higa makare. Ng'eni mano bende nyaka wawacho. Ok ni ng'ata koro ni kaka Raboo Yunga tidhi to itimo timbe moko moko winjore. Kok manya koro mga juang dakika 30 tok sario mar okinyi. Gikanyo bende makelo wa giko mar twak makama. Mabiro en chenro mar orako. Oritur masani mana teo chenro ni nyinga Sharon Ng'ao.